ma counties kane dwa deal gi weche mag oulagi to magi gik madwa tim chon sirikal onge gi interest mar timo gini nikech sama gini otimore to pes disaster management ng'eny to kanyo bende ma jomoko yude mwandugi ema omiyo ka joka puothe nanga kiduoga ombaka kakola girigi pod bro medo mna hinyore nikech jogo manie sirikal mag counties to gi mago mag national onge gi chuny mar konyo jogo nikech gimonego tim wang'eyo jomet bende golo ga tinde apani met ma Kenya ka technology magin go ber nikech apani ka giwacho ni koth bro chwe ndalo 3 malure to intensity makama to mane mwaneno katimore so predictability kata gotarubine ni koth bro chwe kama nitie mamano wase solve gimokwongo gimara ariyo monego beni wabed solve ma sirikal bende ng'eyo ni sama meto golo lendo makamano tangoga monego timne ji koth ok onego yud ji kanyo nikech met ka golo gino golo nyak gima ni advisory ging'ado ne ji rieko magi gik ma onego tim gi ji mopogore mane sirikal to rieko ni bende itiyo kode so an kipenja to oula ni osebedo puoth ji en kar mula ma jomoko kunyo so kaka sani wang'e ni sirikal bro gol pesa disaster tichame achama kuwuok national government ka nyaka mwalo nyaka assistant chief nyaka jaduong' gweng didi miseneno ka un gi liele kor gweng to assistant chief maka gweng moro oro nodo mato ndek gonia ni ji okay ding'enya en kama jieke en puoth ji nikech kata bed mana ni pod wadwa wacho nikech ang'eyo simo morango donj ka to bro wacho no wach korusoin budget mahiga ne sirikal okete pesa di mar korusoin tang'o matimore korusoin nikech korusoin ne mosewer ni waigni mang'eny niyo oula matimore nyando ni kwa gero korusoin sani Fredo wacho ka to wabende wang'eyo Uganda luo keyor siasa tiyo machiegni gi sirikandni ang'o mosetimie bende korusoin ni en mbaka migoyo samigoye mbak siasa no onge ok goye so gimonego tim ong'e gimomiyo ok time ma puoth ji ichiemo kode en ohala iloko kode sang'wen mar okinyi kolom go Joan Kafaya Solomon Atita ng'eni koro udome weche manyene yo machuok to kamano pok otimore Nyarawila sini kete ma tek ahinya ni ma en kambi mar jomoko ndong'e ing'ene pile wacho ka en kamara mora ma project owuok ga nitie ga mibadhi ting'eni gimoro kaka disaster mowueni ok en national government en concurrent function manyiso ni county nitiere gima timo sirikal maduong' be nitiere matimo nitiere ndalo maneno counties ka yware gi sirikal e wach mar budget mar disaster management manegi wacho ni budget onego migi to kata dona community nitie mang'eny mosemiyo pesa counties to kata sirikal maduong' to mana kaka ineno senior wacho ni ok en koth mana obwogowa en ripode mag met mosebet kawuok mang'eny to kata National Disaster Management Authority notimo projection mar drought resilience gi summer flooding biro magi wacho maber ni mae kaka uteko communities manitiere nikech ing'eni koth nyalo kata chwe malo upstream to biro to flood jopingi koro sasa ma koth ochako chwe kaka sirikal maduong' kata mar counties upango japej nade nikech pare ni pile ibiri nyisi ni in kawuono korisongo in gi jamni in gi odi in gi gik moko in gi puothi pile ka koth obiro tigoli ka koth orumo iduogo ang'o momiyo tergetera relocated malong'o ming'e mabe ni anto kae to sirikal koro loka kae machak maisha na monda bedi ibro ga bet ki move upstream for how long nikech kae be disrupt ngima mar ng'ato dokto properties kethore skunde iloro makoro kanisni moko be koro bedo shelter houses to ok en gik mopogo mana kaka neno sine wacho ni sani tinde met gi technology ginyisi maber ma ginyisi ni wigni koth dwa chwe mang'eny mok ni en gima bwogo sani Nairobi County ni neno nyaka mtokni bedo submerged e city to ndalo moko sirikand man Nairobi County nonyiewo nyaka boats
mowacho ni magi giketo budget mar gin to ging'e maber ni shida mar flooding biro nikech clogging manyiso ni kuonde ma pi nyalo donjego to kata construction manitiere tutimo nade kuonde mag drainage mondo mi kik ang'o flooding gibede. Koro ma en nyao mar sirikal maduong', nyao mar counties, but kae en cash cow. Sasa magini timre nitiere ng'ama timo ang'o machiemo nikech relief tangi neno ka weche tek to military osekete chopa gine mokoro gidhi e rescue te koro ka gidhi e rescue koni to Kenya kata follow ni to relief ni bo chopo ne jok mane dwaro koso bedo na erokamano midhiero mar jomoko lokore kar yuto mar jomoko wanuni kendo Victor nikech chalo gima okodonjo na maber en wacho ni en ka ola en kar mula mar jomoko kama je oketeno nikech wawacho ni gine pile to kwa winji ok iwinji sama wacho ni ok iwinji ok ine ma wacho ni ok iwinji ok in Victor wasewacho ni kani dhano wadwe puothi jomariek jomofuo chiemb jomariek gini osebedo wala nikech mana kaka je wacho en gima let ni geometeorological department nje no chiwo warning kendo gichiwo ne oula biro to Victor poko ka odweche adek nyaka nje ne wawuoye wacho oula kanja nyithindo kibi au sikunde nyithindo ni e sikul mana madu mara boro kaeni podoko mudho nyaka sani nitie joma pok odok e miechgi to jotelo nitiere mana kaka iwinjo Nyarawelo wacho ni nitiere gima korangi biro ni winjo ka era mogi TV kacha nyoro godhiambo ka japiny wacho ni to mogo koro kila achiel adhi atede pi magi gik magi biro gin gik malich gibiro gi chopa to gidonjo to giwuok mogo kila achiel adhi atede pi koro en wich kuot mana kaka iwinjo ka je ine koni gima no timore Siaya wadwa wacho ni gima timore Kano to gi Kisumu to gi Nyakach gi kuonde ma piegi osebeti ka wuoke ok en gima ber ma onego bed ni ntiere jotelo moyier ntiere county government mosebedo kuom higni 11 gi wiye higni gite nitiere nyaka kuom sani en wich kuot ka jatelo kinde ka kinde iwuok gi mogo gunget gi net mar suna donge inyalo goye okang' moro dichiel nikech pi to ng'eni biro maka ntiere kuonde kata ka koro soin pod deko to timie gima na ababu na mwamba no timo Budalangi dikes Rwambwa dikes manolos ka mondo geng'e gini for once for all nikech ka ok otim gigi to rieko ma wapakore go ni wajuluo wa joma riek ka ok nyal solve problems manyalo konyo jowa Victor to kati ibed mana gi PhD mibed daktari machalo nade ti rieko ni ok nyal konyo solve a problem in the society wasomo mondo solve go problems one go in our society mane momiyo ji somo mane momiyo ji timo research to ka research mabende onge gima lich mana kaka inyalo geng pi ma oseywero ji Kano kata kane watindo ti winjo ni nitie ndalo ma kogik ti wacho ni asani mo nyalo baye Kano nikech nengo koro ber nyaka sani ochiele siko iywera en karang'o iwinja ma gigi ok wanyal tieko gie for once and for all koro jotelo ma wan godo aparo ni sa ugikie ma wach magore ni dhano wadwe puothina nyaka koro walok paro ma wan it's a problem can be solved to wich kuot mar ni sameteri je shelter ni jaduong yudo ko bet gi nyakware gi kianga to tradition mar nyaka ntiere respect moro nikech ka koro une kanisa kata udake e class unindo kanyo kwaribe nindo kanyo nyaribe nitiere kanyo jaode boy nitiere ka ok ber to sasa to lich manyo ka William Diki Sumo sasa lich madhok ni malo dok wer mar radio timo nono kanyo William ni na Kisumu ka en jotelo ma Kisumu county gitete nyo ni kanyo bang William ne giriore mar go picha ne ngeni wane mane wan kod jatelo piny wane mane wan kode wane e wigari otingo governor otingo senator otingo MPs go tenyo ni bang jatend piny nyaka MCS te sani koro ula somboji gionge erokamano jomadongo watieko chenro senior wach mari mogik vyoje weako ne mos ne sauti ya mkulima Umoro Vincent ng'eni Vincent osebedo kodwa nyaka nochak wuodhene mano agricultural ward officer ma Chemelil Town wuoyi makonyo jopur ahinya aoro ne mos koni achoge ubende osebedo kodwa mar ariyo juma mokalo ne wawacho ni senator ma Nairobi to gi jatend migawo mar weche omenda
John Mbadi FCPA chalo ka gima gigwere ga ahinya tok chenro Sifuna nogona simu mokona ni winjo wach to dwa lero ni en ok ogo Mbadi ni en jo Nairobi noyiere ni ng'ata manie sirikal kobiro e Senate to nyaka penj penjo to penjo kaluwore gi gigo ma jo Nairobi dwaro. Koro en ok onge wach moro amora gi Mbadi, en gimotimo ni ng'ata manie sirikal mobiro e mbele gi to ne en gi penjo to biro penjo kaka dwaro nikech ODM bende ok en chama manie sirikal. En mani koro kit penjo kako penjo En okoni en kane Mbadi giro donjo sirikal to gin jo sirikal en uja ODM obiro penjo gi penjo bed ni otek bed ni yot japenj dwaro duoko kamano kata kopero ni penjo ni pesa ma Kenya gi ok mar mino ingeni senior komi duoko no tingeni wanyalo ng'iyo nikech wasebet kwa cover committees nitiere chal mar kaka ng'ato penjo tinge maber ni mai ng'ama dwaro duoko to nitiere kaka kopenje tinge maber ni nitiere ywaruok moro makoro nikech ok en kata FB Mbadi kende kata Wandai be nineno kaka ne gidayo kano obiro e wach mar Adani koro nitiere jok mabe osebet kabiro to kwane ka gidayo kaka ma e yo ma gitime ma paro ni mano gima nyako ler ne ji ka en mar ODM to giket nyuma ya tent to gitine ne jo piny an katiko to mokwongo mana kaka wacho ni Ramogi okawo higni 3 aparo ni chako kapok achopo to wago ne Nyasaye erokamano nikech kata kiwinjo kaka jowinjo wagi joneno wa puoyo kendo nitie ji mang'eny mamor gi weche gi puonj mwasebet kwatimo to wambe mano jiwowa nikech waneno ni ok watiyo tich nono but watiyo tich mar loko ngila mar ji to kata kipindi manitiere go nikech kata wambe koro miyo wa connect gi japiny nikech chon aparo ni nene na radio makata jogo kotimang'o ok nya keto the face to the name but sani koro nya kata robo gi ng'ata gweng' manyisi ni aneno uga kochopo saa 2 tabet koro nitie jowinjo wa mang'eny mokanya luongo nyingegi ka tasebet karomogo kendo wacho ni jo kaka wanene ukia gimutimonwa nikech pile ko gik wuok tich to nyaka wabed ka mondo wawinj puonj ma untiere godo to kata joma goyo wago be nyaka giyie niya ma en kaka wanene to gimbe gin gi kaka gineno Fred wach mari mogik wach mogik akunga tene gi kama je wache gima mora ga sama jatelo mi wach to feedback duogo mano nyisi ni en jatelo kata feedback mo okelo no kinyal yie godo lakini the fact no bolore mo kawo simu mo gocho ni tieni wach no ochopo nitire moko ma itgi udino makate wachi to ngi makambura ni kora paro ni mano is a plus to Senator Nairobi County Sifuna kendo jal mano miya wachno ochako nyise ni report momiyo okalo kuom jei e lojo piny nikech walose wach lojo piny tieno luoro jo piny ma walosogo kendo mwagodo mbaka kanyo en wach makare ma gik bende tenore gi wachno ma pod en wach mwamiyo jotelo jogo duto motenore gi jotendwa giwe jotelo thuolo ma e ute madwa chiwo giwe jotelo thuolo ahinya jotelo manie sirikal jotelo duto ma wango de sirikal ma ya kalu ano kasa de kasa te kaka pinye Bob director yes nekesa wawe wachna na biro tieko joma manyien erokamano nyakwaro mga jogne ok en gombo mar gavana mondo tiek kamano to kata kamano wacho ni joma manyien ka Jehova Nyasaye omiwa thuolo kendo eno ng'isu gima no paro no ng'isu odiochieng' ma kawuono ka kamano itimo kawuono ne producer marwa Ken Muga director marwa Bob jogo picha gi in bende mikawo thuolo mari mar bedo piny kichiko iti kendo kineno wachiel kachiel e Ramogi TV kendo winjo e Ramogi Radio wagoni erokamano maduong' ahinya wasedonjo dwe mar 12 Desemba kik iwe Desemba sembi paru ni higa manyien wan kod school fees manyaka kata chul koro kata ka Nyasaye gwedhi giri moro ti kode kirie kiparo mbele kik iluonge teto jowa mariembo madhi kaluo wakwayo ne utang' ahinya muomruok kata ka dipo ne ikodesa moro idhi godo kaluo ikedo greater than riembe ki luwo chike mag ndara oriti makawuono keteuru manaka kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bai